Oimore nyikwara mogiro kama na nyako kitira mogi TV kaneno kanya sayo yieno choka chope chenro maro imore bang'e kidieny mar ariyo wadhi go mbaka e buch jopiny gi wendo modhial mabiro biro e studio kae wach mar apaka mar siasa. Mheshimiwa Willis Otieno biro bedo kama en jalup jatend Safina Party gi Absalom Odhiambo Onyango men MCA ma Korogocho wadhi go mbaka e apaka mar siasa madhi mutni mantiere ODM ni kare koso yorowere waweo kokoso yo mbaka ng'eny kawuono mane buch jopiny wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no bija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution. ODM oriembo Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' ka thuolo mare okaw gi Catherine Omanyo e yor kojolo. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. We shall not transfer any functions of the county of Nairobi. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja oramo ni en poko chwalo tije county moko ne sirikal mamalo kaka iwacho. Yario chiel gi magine ng'anyo ma jopiny obago Huruma Nairobi kama ikwede nek mar nyadendi manyocho obila onego. Ero kamano dwaro winjo pachi ariyo adek auchiel nono kaka inyalo yudowa. Gikone to koro kuku mar duond buch ODM ogwetho oko Edwin Sifuna kaka jagoro mar duond burano kendo chiwo thuolono ne Catherine Omanyo mabiro bedo e komno kaka jagoro ma Kojolo. Okang'wa kama endi gikoni ogikawo kaluwore kod ng'ur mosebedo bang' Sifuna bede ong'ala manyime e rocho kendo dhi ataro gi moko kuom chike manochuogi mag tayo duond burano. Jafwambo marwa Joja oko nigi ler mathoth koa Mombasa. Bang' lorore e yote thuolo moheo seche auchiele magawa moro e kaunti ma Mombasa, kuku mar duond buch ODM ne ong'ado gi dhok achiel mar gwetho oko Edwin Sifuna e lemo mar jagoro mar duond buch ODM. E yote no mane osom gi Catherine Omanyo men jalup jagoro e duond burano, okang' ma kamano ne gikawo bang' Sifuna wuok oko apiaya kendo dhi ataro gi moko kuom chike mosebedo katayo duond burano. Thuolo no koro ochiw ne Catherine Omanyo ma en jaod bura ma Busia mabiro taye kaka jagoro ma Kojolo nyaka chieng' tim yiero. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. Eromono, winjruok mabende ne gibedo godo en chako chenro mar wuok oko ayanga e riwruok mane okelo kanyakla duond buche mag siasa e bwo tipo mar Azimio la Umoja One Kenya. Okang' ma kamagi kawo mana ndalo machuok bang' riwruogno walo jatend duond buch Wiper Kalonzo Musyoka kaka ogai mar riwruogno thuolo manoriko maki kod mosenindo migosi Raila Odinga. NEC expressed grave concern over the rising levels of indiscipline within the party, particularly at the senior leadership level. The committee underscored that ODM is governed by its constitution, the rule of law, and collective decision-making through its duly constituted organs. Gikoni dwaro bende nitiere mar keto e tim winjruoge apar manokelo kanyakla duond buch ODM kaachiel kod mano mar UDA ka jaod bura Masuna Junet Mohamed bende omi thuolo mar tayo chenro mar neno ni omenda maromo shillings bilion 450 ma idwano ochwal e tend counties ma pacho ka oketie budget ma Kojolo. Wach machielo mabende ne olosi e winjruok makamano en sundo piny owacho mondo mi ochul anyuola kaachiel kod jogo mayudo hinyruok e masiche mag ng'anyo mosebed kibago e pacho ka. Kuku mar duond burano bende okone gi chano bago romo madhi kelo kanyakla wajumbe mag duond burano tarik 27 dwe mar adek higani e boma ma Nairobi, kuma thor wach dhi bedo fuono chenro mag duond burano ka giikore ne yiero mar higa 2027. The NEC reaffirmed ODM's commitment
to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa kanyo ni riwruok mar governors koro landa yanga nyinge senators magi ywak ni osebedo ka sando gi ahinya to e komiti marango kaka counties tiyo gi omenda. Governors ywak ni senators go kotogi kendo ketogi gi liet ma ok owinjore. Governors ka okale riwruok mar governors go ochwalo barua ne speaker mar od bura ma Senate Amason Kingi ka giyango senators 4 magitudo gi timbe mibadhi e komiti. Kanyo otingo Edwin Sifuna ma en senator ma Nairobi, Moses Kajwang ma en jakom komiti no kendo senator ma Homa Bay, Samson Cherargei ma en senator ma Nandi kod Johannes Mwarume ma en senator ma Taita Taveta. E wi mano, governors oramo ni ok gibi chopo e nyim komiti mar Senate ka ok olos weche machandogi. Bende gidwaro ni tim lokruok e komiti mag Senate kendo senators go dhi choko e lemo maggi. Kwa kane jatend piny Kenya William Ruto singo medo chwalo chenro mag kedo gi oro e gwenge ma otuo ka achiel kuom gien gedo mar yewni maromo 10 mabiro konyo chenro mag pur gi pith e nyandwat mar piny Kenya. Kama jalupne Kithure Kindiki to ne oseyo jotelo maseyo omenda ma ogol gi sirikal ne kedo gi oro. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Chenro mar chiwo omenda mar nyota mar chako ohala kawuono no chopo e kaunti ma Garissa. Chenro manotele gi jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne Kithure Kindiki kendo noyure gi jotelo mamoko anyato mago maya e nyandwat mar piny Kenya. Mpango yako Mohamed ni gani sasa? Mimi nataka kununua mbuzi, ninunue chakula yao. Sasa nitaenda nichukue kama hizo zako box. Sitachukua 10. Box mzima? Box 36 pairs. Jatend piny odok ne chenro ma en go mar kedo gi oro e kinde ni ma piny owacho ni ogolo omenda maromo siling bilion 4.1 mar kedo gi oro. Ka jalupne Kithure Kindiki oyango ni 2 dwe mar 12 higa mokalo piny owacho sechiwo omenda maromo siling bilion 10 ne kedo gi oro e Thuruka. Kwa ile dams 50 kubwa ambazo tunajenga ama tutajenga, at least 10 of them will be in northern Kenya. You have the rivers and we are going to make sure that it happens here in northern Kenya so that northern Kenya can equally contribute to the food security of the nation. In December, President Ruto authorized 2.5 billion for the drought response. In January, another 3.5 billion. Yesterday, another 4.1 billion. In total already, we are talking of in excess of 10 billion shillings that this administration has released and will continue releasing on a month-by-month basis until we get into full recovery. Ruto omedo siro kang' mana sirikal okawo mar golo oko chenro mar goyo kogno ne oganda maya nyandwat mar piny Kenya kapok ne omigi opande kowacho ni okang' ma kama osegola kwede mane oganda go kadhoe. Wakati tuliuliza application ya program hii ya nyota, vijana wengi hawakukuwa na ID. The first attempt, there was very poor response. Ikatubidi tulete watu wa vitambulisho watangulie. Today we have above hata zile counties zingine vijana wengi wamejitokeza hapa Garissa. You brought back our dignity and made us equal to the rest of the country in terms of accessing basic citizen documents. Omedo dhi mbele singo chwalo chenro mag dongruok koriwo koda kapeini gedo mag ute mane ongi ogonyore gero ka tiegruok mag Garissa chwalo teko stima e kind chenro mamoko. Under the bottom-up economic transformation program, we are going to lift everybody and no person, no region, no community, no religion is going to be left behind.
Rawere maromo 7,500 noyudo omenda mar nyotano e kaunti ma Garissa, ka kwan mar omenda duto manochiw ne romo $375. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kwa kanyo ni gavana ma Nairobi Johnson Sakaja onyonore ni kata nade to kaunti ma Nairobi ok bi miyo sirikal mamalo tije magi e bwo telo mare. Sakaja oyango ni winjruok magi dhi timo kod sirikal mamalo en mana mar kelo dongruok e boma ma Nairobi ma ok weyo tije mag kaunti e lwet sirikal mamalo. Chris Owino nigi ler mar wachni. E duoko mare ne weche manyoro owuok ni sirikal mar kaunti ma Nairobi odonjo e winjruok gi jatend piny William Ruto mar kawo tije 4 mag kaunti ma Nairobi. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja othieno ni mano lek mar odiochieng'. We are pursuing procedures using the Urban Areas and Cities Act that talk about the capital city to enhance support in infrastructure, but the city will continue to be governed as a county government under the law. So for those who have been wishing or imagining that misadventure would happen again in Nairobi, find another county and find another governor. This governor, Sakaja Arthur Johnson, shall never go in that direction. E twak mare moyedhi e od bura mar kaunti ma Nairobi, Sakaja onyonore ni onge tich moro amora mane omiye ma obiro weyo ne sirikal mamalo. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. We shall not transfer any functions of the county of Nairobi. E winjruok mawachore ni Sakaja ne odonjo e kod Ruto, sirikal mamalo ne dhi kawo tich mar choko taka, kongo apeni, keyo pi kaachiel kod gero udi manyasani e kaunti ma Nairobi. Nairobi is not just a county, it is a capital city. So of course collaboration with the national government is inevitable. In fact, it is encouraged. But in the words of the former late Prime Minister, the father of devolution, we must protect devolution. It is the biggest gift given to the people of Kenya by our law. Ogirimiti makamano ne dhi chalo kod winjruok machon mane gavana ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko odonje kod bad migawo ma Nairobi Metropolitan Services e higa mar 2021. Sakaja osingo ni ok obi donjo e winjruok moro amora manyalo dhi rocho telo mag gwenge e pacho kae. I honor the mandate given to me by the people of Nairobi. They entrusted me with the constitutional powers to transform this city. I will not betray that trust. In the year 2020, Nairobi got into a misadventure that ended up being costly. The NMS experiment left us with a 16 billion shillings hole in pending bills, low staff morale due to mistreatment, and a defilement of devolution. Kata kamano, osingo ni tudruok mare kod jatend piny William Ruto pod biro dhi nyime kaluwore kod pen chik mayango ni sirikal malo kod sirikal mag counties onego ti kanyakla e chwalo dongruok ne jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Migori Ochila Ayako owacho ni sirikande osetimo dongruok ma osekelo lokruok e ngima oganda, ka owacho ni bende nitiere chenro mathoth mag dongruok madhi nyime. Ochilo ne wuoyo e od bura ma Migori e twak mane otelie kod spika mar od bura no Christopher Rozana. Jafwambo mar George Juma ne ni kanyo. E twak mare ma okwongo higa ne obono ma Migori, gavana ma Migori Ochila Ayako mane ni sirikal mare osetimo dongruok manenore, ne olero chenro mag dongruok ma osetimo nyaka ne odonje apis e higa mar 2022. We have implemented projects that have directly improved the lives of our people. E sekta math vichiro ne tendo stimo thoth, kabinde nitimo thoth, mabende koro pod dhi nyime, ma oting'o malo, osiptal maduong' ma Migori kowuok e kidieny mar 4 kata level 4 nyaka kidieny mar 5, mabende ong'ere kaka level 5, ka itiko omenda maromo milion 500. We are upgrading Migori County Referral Hospital from level 4 to level 5 at an estimated cost of 500 million. This upgrade will expand integrated and specialized services, including the intensive care unit, high dependency unit, cancer center. Bende ne wan osiptende madongo mag sub-counties maromo 8, bende iting'o malo nyaka kidieny mar 4 kata level 4
ka itiyo kod omenda maromo milion 450. Additionally, we are upgrading 8 existing hostels across the county to level 4 status at a cost of 450 million. Migawo mar omenda gavana ma Migori ne wacho ni gope duto ma kaunti ma Migori nitiere godo maromo milion 600 mag jogoeko mane otimo rak bende koro idhi chul duto ka dwe mar 6 mar higani koro pok orumo. 5 paid Kenya shillings 280,578,000. This has reduced the outstanding pending bills to Kenya shillings 618,469,537 shillings. Report manogol kod governor ma Migori ne yango ni piny owacho ma kaunti ma Migori oketo omenda maromo milion 52 ma idhi tigo e gero klesego mag ECD maromo 114 e kaunti ma Migori mangima. In 2022-2023 financial year, we implemented the construction of 140 ECD projects at a cost of 77 million, while in a 24-25 financial year, we supported 203 community ECD projects worth 93 million. This financial year, we have allocated 52 million for 114 additional ECD. Gava ma Migori ne wanegi sekongo apeini maromo kilometers 1,500 nyaka ne donji e telo. In the last financial year alone, approximately 1,500 kilometers of major roads were constructed or maintained. The 14-kilometer Awendo Kanyimachi Junction Road is being upgraded to Bitumen standard, and we expect to have it completed by June 2026 at a cost of 920 million. Oganda kaunti ma Migori ne ogolo paro mopogore opogore ka otende kod yo ma gavana ma Migori osetiyo godo kaachiel kod MCS e dwaro ma Migori. Luwore gi gik manyocha MCS osingonwa gisetiyo kendo gitiyo maber mana ni gimoinyo MCS nitie wach maro manobet noningo bed ni sirikal miyogi pesa mar ward management to jogi onge ward management. Sani jogi nyalo tiyo gi pesa mar county government kendo gidhi magi kwa gavana migi nyaka pesa magi timgo gimoro achiel ariyo. Pod wan gi expectation kaka gavana marwa no promise otije moko kaka wan ma youth in terms of employment wagombo kabisa kendo youths gombo ni mondo migi ondik gi tije. Mar ariyo MCS ok nyal timo social audit kata mana ok nyal timo audit ne county ne executive kech gi fear ni in case ni gidhi gi expose kata giwacho weche moko achiel ariyo adek to gidhi bedo rebels. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa kanyo ni ji adek ohinyore tok yudo adhola magina e kinde ma ng'anyo ne ochuo chieng' e kar dak ma Huruma Nairobi kama jopiny ne ywago ratiro ne nyadendi manyocha obila onego. Ji adek go kamoting'o chuo ariyo gi miyo moro achiel ne ohinyore bang' magina chwadogi apoya kendo ne oring kodgi kar thieth ma Kenyatta. Liet mar ng'anyo ne ochakore seche mag okinyi kane jodak makanyo ma Huruma ne kwedo nek mar nyadendi Cheryl Adhiambo manyocha onegi gi obila. Ne ochuno obila goyo kambi alworano ka gigayo jopiny kendo seche moko ne gitiyo nyaka gi iro malungo wang' mondo gike jopiny. Bunduki ikaweza kugonga watu wawili hapo, watu watatu, wawili wanaume wenye walileta huo vijana na madam moja anasikia ameshtua mkono. Ilikuwa saa hii tu almost 30 minutes. Nikapigiwa simu nikaambiwa kijana yako amepigwa risasi na jirani na ule rafiki yake. Sisi ndio tukakimbia tukaenda Huruma Nursing, tukawakuta kweli wako hapo. Kuna askari walikuwa wanajaribu kutusaidia, wanasema wanaita OCS, tusaidiane tupeleke hospitali. Wakasema atatupeleka Mama Lucy, tukasema situpeleke Mama Lucy. Askari pia walikuwa na vijana karibu wapige, nikasema hakuna haja kuwapiga. Askari walikuwa hapo wengine, walikuwa wanatusaidia. Sasa ilikuwa namna hiyo. Sasa sisi tumewaleta hapa, sasa ndio wanatibiwa. Wadhi yumoro machuku du bang' daka matin taneno ote maru ka endi mae au Kidiboka ni Ulanda ocho ni golo Sifuna e ODM ok en gima ber ahinya. Musna jaoda maduong' Nora kod jaoda matin Morin kani oyani Masai. Kamano aneno news kano Yugis timna mos ne joka Lucy kuom tho mar mzee Michael Lucy kama wuok Rakewa An Naftali wuoda wendo.
kama makamu bende wacho ni Trevor gonane executive chair mar ODM erokamano kotelne gi Dr. Oburu Oginga and chair Gladys Wanga kuom tich mar golo Sifuna secretary general mar ODM. Nikech nyicha Sifuna osedhi korka Gachagua kod Kalonzo instead of confusing ODM members. Mano makamu kani Kisumu kanyendo. Kama chelo bentire kani Imore Trevor ngichwelo chopono maber. Trevor golo Sifuna no okelo lokruok mopogore mok ber. Erokamano ahinya. Collins Obuon wacho ni Trevor matama Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima wamor gi kuku mar ODM kuom golo Sifuna. Kendo idhi yombe gi jalas Nairobi mosna mama na Rosalina Obuon kani miguye kobura. Koro laka wacho ni Trevor Nyakacho osekao kore warito mana saa. Kata kamano Jonoth Nyakacho kuyo kuom tho mar jaduong' Auko Nyandere Musainya iluongo ni Ramji Wuod Odingo Musainya ni jo Nyakacho duto te aneno kama chelo bentie ka Trevor Mababa Twins mar Ojenyo riembo Sifuna office mar ODM donge dhi kelo yom mar ODM. Duol makedo ne kod mibadhi onego tim nonro ne senators ma kao met belie kuom governors. En gima letna ni senator mara de yudore kanyo. Maje gima oracha ahinya gima kuodo wich kaka ja Homa Bay. Erokamano ahinya ma endi machielo ntiri ka Jimora Gen timo mos kuom tho mar japuonj machon mar adhula kendo ref mar FIFA Pius Oyo kata Pius Oyo Ondiwa. Iko mare en ching Friday tarik 13 kotelne gi kod Central SDA Nyakach kod Funeral Committee Chair Bishop Jared Akuku ma ogai Philip Ochieng, the youngest guy in Africa. Bas wadugo bang dakika matin kikidhi mabor ahinya. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design yani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Nyakwar Ramogi ne en jamadar mar lweny mar Lomo Tuo to kod mar kor lwasi. Retired General Ismail Daniel Opande. You know, jok ma iluongo ni rebels ok ichal kaka in gi an sani kaka koro wawuoyo sani ok gin jopuonj. Eketo kwe ne orakore kod jolweny mobalo e piny Sierra Leone, Liberia, Mozambique kod Nigeria. You know, your people misbehaved again. Today you have lost even your rank. You understand? You've lost your rank. Yes, sir. Right? Yes, sir. Mondi yud sigana ni tudri gi Walter Nyambaga e chenro mar Gin Kanye. Chieng' Tich Abich, saa 3 otieno. Kik bai. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka Tich Abich, saa 12 odhiambo.
Erokamano kuom keto Ramogi TV kani duol mochung' ne nonro mar thieth e pacho kae KEMRI oyango chenro mar chako loso chanjo ne nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo kaachiel kod ma inyuolo gi kilo matin. Nyithindogo mathothgi yudoga kute makelo athung'a mar pneumonia. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa ler mar wachni. Fuong'ruok nyalo neno ne jonyuol mag nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo kata ma inyuolo kod kilo matin. Poni jolony mag sayans kod thieth obiro kod chanjo mar kedo gi kudni ma oyang kaka Klebsiella pneumoniae ma kelo athung'a kido mar pneumonia. Kaluwore kod jolony, e nonro ma gisetimo e moko kuom ute thieth e kaunti ma Kilifi, Nairobi kaachiel kod Kiambu, e kwan mar nyithindo ma inyuolo ka ndalogi pok oromo ma irwako e ute thieth, 30 nyaka 40 yudo tuoni higa ka higa, ka atamalo 20 chuo wito ngimagi. Ka koro chanjono ma ichano chiw ka okalo kuom mine kapod yach, ema nyalo konyo reso ngima nyithindogi. Mortality is quite high. We have mortality of over 20% within this group. Vaccine is an option for them, but remember they are neonates. They get their immunity from the mothers. My work is trying to see which Klebsiella pneumoniae types that are within causing infections within these babies in hospital. So the idea we are having currently now is to develop a vaccine that we give to the mothers. The mothers develop an immunity towards this Klebsiella serotype so that when they give birth to their children in hospital, they don't have to worry about Klebsiella pneumoniae. Kata gibiro kod chanjo ni, gikoni pod midhiero nyalo neno, kaluwore ni ute thieth ahinya to mag piny owacho, podonge kod masinde mag pimo tuoni ka bende, thung'ruok kod dhugruok maneno e ute thieth go, ema osebedo ka nyayo landruok mar tuoni. Not enough money to be able to do this culture. So to be able to do this culture, we require a lot of money in terms of collecting, gathering the supplies and the reagents that we need, as well as also getting the machines within the hospital to do this. So most of the public health hospitals don't have, they have a lab, but they don't have a lot of these instruments or reagents to be able to do this, and their expertise also in terms of building them up to be able to do this. Gino majatatije mar duol marango lek mahiga 2030 Vision 2030 Kennedy Mwige olosie kendo siemi counties. There's a call out to all county governments and the national government as a whole. Our hospitals can no longer continue to be overcrowded, poorly ventilated, and have patients sharing beds. There is no excuse for it. Government has enough money to make sure that patients in hospitals are sleeping in their own bed and the hospitals are clean. So if this is not happening, it is a misapplication of funds in whichever place it is happening. And this needs to be arrested. E kwan mar nyithindo mani piny mar higni 5 ma wito ngimagi e pacho ka higa, nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo kata ma inyuolo kod kilo matin, okawo namba mamalo, kendo gichanjo ni geno nitie ni kwan nyalo dok piny. Judith Omondi, Ramogi TV. Kweth jopuonjre mani kod ng'ol masomo Nyaburi Integrated School e kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay ma osebedo gi pek e chenro mag wuoth koro yudo fuong'ruok bang' riwruok mok mar piny owacho chiwo negi ndigni makonyogi e chenro mag wuoth iluongo ni wheelchair. Jonyuol ma nyithindogo nigodo kendo nigi ng'ol bende nogolo ywak e wi midhiero ma gikale. Riwruok mok mar piny owacho ma ong'ere ni Jonathan Reis Ovop komakore gi osiptal mar Liten AIC osebedo ka siro nyithindo mane kod ng'ol mopogore mondo gibed kod yot e chenro mag skunde ma gisome. Achiel kuom chenro ma gitimo en chiwo wheelchair ne jopuonjre mane kod ng'ol mopogore e skunde mopogore ma gisome e kaunti ma Homa Bay. Ka jatatije maduong' e riwruogno Caroline Kisuge mane loso e kinde mane gichiwo wheelchair ne moko kuom jopuonjre masomo e skund nyithindo mane kod ng'ol ma Nyaburi e kar chung' od bura ma Karachuonyo. Wach ni thoth nyithindo makamago neno pek e sombgi nikech onge mag gigo manyalo konyogi e chenro mag wuoth e skunde ma gisome. Watudore gi joma moko bende matimo kedo ne ratiro ne nyithindo modak gi ng'ol mondo wanyis jo community ni nyithindo modak gi ng'ol bende gin ji to kendo nego migi thuolo maromre kod nyithindo mamoko. Kelo wheelchair atimo mondo nyithindo ma pok odhi e skul oyud thuolo ma ginyalo dhi godo e skul. Jopuonj bende mapuonjo nyithindo gi e skul bende winjo matek nikech ka nyathi obiro maonge wheelchair iting'e, ikete e kom, ikete e mesa kama ondike, igole, kitere e choo, iduoge, koro jopuonj gi bende hinyore. Kisuge wach ni thoth skunde ma jopuonjre mane kod dwaro makende some ni kod rem mathoth kendo jopuonjre makamago neno matek nikech onge mag gigo manyalo konyogi e chenro magi mapile. Miyo dwaro nitie mondo ket maino
e biro chal mag skunde go eko. Gi primary schools mang'eny kabisa to kendo gin well established. To special school to wich wil godo. King'iyo kata mana buildings man kaendi ok diromo nyithindo. Ma en school maduong' kendo en a national school monego bed ni kawo nyithindo mang'eny. To ok ginyal kawo nikech facilities gitin godo. Wakwayo MPs wa, woman rep, kod jogo man gi pesa mar jopiny ma itiyo godo e konyo jopiny mondo gimiye special school mondo gimigi gik madwarore mondo wakony nyithindewa. Kama kuom jonyuol ma nyithindgi kod ng'ol mopogore ywak gi pek mag neno rito nyithindo ma kamago kendo ne ok ginyal pando morgi bang' kane giseyudo sir. An gi nyathi mong'ol ma ok nyal wuotho, ok nyal wuoyo, ok onyal winjo, to en sani jahigni 15 koro olosore kar bedo. Pek nitie mar mondo nyiew pampas pile ka pile. Yudo ka seche moko bedo mapek ayudo nyathi ka inano kidwa dhi kata kamoro iloro ne ot kode kiwuok nikech kiweye to nitie kaka gineno ni ok en ng'amoro ibed kata e kind ji. Koro kawuono ka Nyasaye omiyo timo nang'o nayudo wheelchair anyalo weyego kata ketego e dhot oko kanyo agone erokamano. Kawuono adhi rwako tielo manyien mondo awuothe kaka ji wuotho nikech mostly wan gi pek nikech kwa dhi kuonde ma ji nitie to wayudo ka ok wabed accepted maber. Koro kwa bedo gi tielo ni kaka wuono dakawe ni koro abiro nenora ni an bende ok abed stigmatized. Ji neno ni kare abende an dhano anyalo wuotho. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Walor gi weche mag tuke kapok odonje twak mar buch jopiny ni krok duto ni kare motelo ne tuke mag rugby mag HSBC madhi timore Nairobi giko dirani. Timbe mawuok e piny ngima manie rang'iny mar 2 dhi piem e tukego mag dala 2. Telo mar obila oyango ni moko kuom apeyni kaka mar aerodrome idhi lor mar chiwo thuolo mayot mar wuoth ne welo mabiro pacho ka. Kenya idhi chung' ne gi tim mar chuo mar Shujaa kod mano mar mine mong'ere kaka Lionesses e tukego. We have representation from Capital and we come our chairperson for the Harriet Catch. And I also thank you for walking the journey with Kenya Rugby Union and telling the rugby stories, not just to Kenya, but to the rest of the world. For us at KRU, even in Kenya, this week marks, is very historic because for the first time, Kenya is hosting HSBC Sevens on home soil, so we get to experience what it is to be Kenyan fans, not just by having the Kenya corner, but the whole stadium being one. For the 2 days of the event, we will close completely Aerodrome Road. Aerodrome Road will be completely closed. We will close partially Mombasa Road. Mombasa Road will be closed partially to ensure the safe movement of participants and spectators. We would like those who will be attending to ensure that they cooperate and adhere to traffic rules and they do as they are asked to do by traffic officers so that movement can be easy. We are at the verge of a great moment in Kenya's sporting history. We gather here at the Nyayo National Stadium to officially launch the HSBC Sevens Division 2 at the Narod Lake. This global sporting event will take place on the 14th and 15th of February 2026. That is Saturday and Sunday here at the Nyayo National Stadium. Bas waloro imore kanyo koduogo to chako mbaka e buch jopiny gi wendo modhial mosechopo e studio ka wago mbaka mar apaka mar siasa. Mheshimiwa Absalom Odhiambo Nyango men MCA makorogocho osechopo pacho ka endie to gi Willis Otieno men jalup jatend Safina Party. Wadhigo mbaka e apaka madhi mbele siasa ni to piny ochomo kanye. Mane mbaka mwadhigo bang' daka matin e buch jopiny kikidhi mabor ahinya.
tutabaki hapa duniani sisi tu. Be imanyo kit lamo mamulo chuny, kae kama wach bedoe mangima, kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Nyakwara Mogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo kaachiel kod Oimore, kama wakeloni weche manyien, mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwak kod ji mopogore opogore e lony magi ma gintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye, mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo to kod mago manegitimo e kinde ma okalo. Kik bai. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Tichabich ka tichabich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kaachiel kod jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Boy Handsome Mandawea Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. Toko Dan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kao wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke.
Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi buch jopiny chakore sani. Wantiere gi wendo modhial Mheshimiwa Absalom Odhiambo Onyango ma en MCA ma Korogocho to gi Mheshimiwa Willis Otieno ma en jalup jatend Safina Party. Erokamano ahinya kuom miwa secheu. Willis, wachakane kodi. ODM koro chal ni oriembo Sifuna. Gin gima gitimo makare koso oyo? Ing'eyo ni en ratiro mar chama neno kaka gidhi timo weche maggi. To kadwa wuoyo ahinya weche mag ODM. To gima nyalo wacho mana kuom matin maseneno e mbui en ni bura noluongi to bura ong'ado ni mondo ogol Sifuna. To kaka ja okil nitie gima iluongo ni due process of the law, fair hearing. Debe ni dwa gol Sifuna kiluwo chik kaka ng'eye dino miye gima obedo accused of imane modonjne godo tiluonge ni biye bore burani mondo ibed chiwe duoko gik mondo onyini godo gi kasti winjo kaka owacho kasti goli. To lakini awacho ni mano to en wach mar ODM. Yini mano od jomoko mano kodwa wan jo Safina. Koro ka ono neno ni gidwa wang'o gigi wan wabiro mana zima moto wachung' mana gi chien kwapo ni ng'ato ngimane dhi bet gi atarini to wareso. To ka gipange yorgi kanyo no to mano osiepna Mheshimiwa ema nyalo wuoye mang'eny nikech gin jo ODM. Ineno ni golo Sifuna dhi wang'o ODM? To do ing'e ni nitie consequences. Ing'e ni gimoro amora ma kotimre to nyaka bedie gi consequences mage. Sifuna bende ne ng'ama magara weche migolo ne gin weche mowacho kaluwore kaka oneno gima jopiny nyise. To kod gik maneno kane Raila bende owacho. Nikech Raila bende kane ngima onge gima nyien ma Sifuna osewacho sani. Mano ok owacho ka Raila ngima. To Raila achiel no be mano wacho ni Sifuna e duond ODM en spokesperson ma wuoyo ne chama hii. Koro ebe ni ratiro mare mar wacho gigo. To yo motime godo ni nyaka dhi bedo consequences. Ke jo mejo mantie ODM moko mor kaka ogol Sifuna. Ke jo moko bende omor kaka ogole. To jo moko mor gi nyalo wacho ni koro ambiwa kwedo gi ODM. Ni kaka koro timo gi ji matekni en chama misandi okro ni wuo. To gibro kuro to ginyamanyo ot machielo kata meli wane ginyalo biro gidonje. Kata Sifuna bende bono ni kaka jogo dil korani ok ber en bonya wacho no wuogi. Tebe mana gi joge manyalo luwe samo wuok no. Tije moko bende samoro onge ODM ma ok omora gi Sifuna. Koro ga ODM Sifuna gibocho ni wadonje ODM koro ga Sifuna onge. Koro consequences onyaka bedi. To gima duong' en ni kila ng'ato oikre dak kod consequences mag gik motimre kawuono. Mheshimiwa Absalom, ineno ka golo Sifuna ne nyalo baro ODM? Gimokwongo be gimotama ni penjo jasafina wach mar ODM. To nyisi ni wach ODM no nyalo wacho to wache. Nikech wate waja ODM onge Safina ka. Willis ja ODM an ja ODM. Koro gima timre ni ing'e ni party mar ODM kikwa wuondri. Party mar ODM ok wach mogo mag wakili magang'o. Mago wach maonge. Ma chama mar ODM to kidhi against the party to nyaka itim ang'o nyaka iwuogi. We anyisi ok inyal bedo niya inigore odi tiwuok oko ichako gonduru to jomantie odni pok ibedo piny kod gibi wuoyo binyiso gi niya aneno kama inise wuok ichako gonduru oko kaga olawi e odi tidhi chako wache moko maonge. Koro anadwa wacho niya jok moko wacho ni Sifuna owuok ni dhi affect ODM. ODM ne nitie nyaka gi William Ruto. ODM ne nitie nyaka gi Mudavadi giri. Ji no wuok kata babu na mama giri no wuok. Ji wacho ni ogol Sifuna. Sifuna dongo loki gi muloya. Kosema cha jaluo. Wawe siasa moko maonge. Party leader en Oburu Odinga. Mane mang'amo otingo instrument of power mag ODM. Ka wacho miriambo to ji owachi. Siasa moko mag joluo mang'eny ma ji dwa keto siasa mang'eny wawerego. Wan sani gin wadwa focus ombija, wadwa focus in development. Jaluo osebedo chien kabisa e wach mar maendeleo. Sani wadwa golo siasa moko mag maji kitonwa gi siasa mang'eny. We are talking about development sani. Onge siasa moro mwadhi wacho in part for development. To ji wacho ni Sifuna giri ne wacho mana paro nikech en jagoro mungirore mar chama. Ema wacho ni okuyie ne ji wacho pach mopogore. Paro no poko dhi e ot bo wacho gibedo goboro piny. Picha mano neno gi Sifuna nono ka gigoyo gi party leader. E office moro matin. Ka giwuoyo kode dobiro bo wacho niya gini watimo kama okethore ananeno kama en obukre wuok oko to dongo wache lela koro ung'e gimomiyo oywak wache oywaga mokwongo wacho ni nok onego bed ni udonje chenro mar gombaka gi UDA sani
udamonda ahinya. Nitiere 10 point agenda mapok otim monego bed ni timore. Raila Odinga notho kowewe lwet William Ruto. Ne pas kata 10 point agenda Raila notho kowewe William Ruto. Negi winjire mane gitiyo kanyakla. Iwinja siasa moko mag pozigo jowerego. We wan wa focus olos nuorero mawuok Kisumo mawuok Nairobi nyaka Kisumo dwa railway moro maringo cha ok mar ndara mage manego gimondo ko wuoye wado mondo William Ruto losnwa kiwanja moko ma Migori mokwamoka wado mondo William Ruto omi wanda chini mo sani anyisi joka bimbegi kiwuokae kidhi dalagi gi yaopi sitima gingo wan sitima wan waongego wan pi wan waongego wan wadwa go mana korwa pile ni to development waongego anadwa wacho niya wadwa dhi Migori to wadwa loso Siaya mage county maluo mosedogo piny masani pod ninda we need development sani wadwa dhi mbele kawuono wadwa nyiso unia wan joluo wanyi kuma wadhiye nyaka Willis wakinde wamakre wanyi kuma wadhiye. It's not time for joke now. One wadwa agenda 1 development, agenda 2 development, agenda 3 yombija development. Ema wawuoye kaka joluo sani. Okay. Yes. Iwacho nange Willis e wach mar pogruok mar joluo e paro ni nikech mae be gimoro mosebedo ka jigoe mbaka ahinya ni to joluo gi dhi chomo komane to chomo kanyakla koso ng'ato dhi mana kore. Iyo ni joluo riwre dier. Wariore e dier marwa. To nitie joma tin mane kaluo ka gisani mowuoyni modak maber mawinjo maber. Ng'eny joluo to dier inyo. Nyithindo mang'eny ok odhi e sikul nikech capitation, school fees gionge go. Ji mang'eny matuo ok dhi e hospital nikech gionge gi pesa. Shifsha ok ti ne gin. Koro dierwa emoriwo wa gisani. To nitie joma tin e iwa mantie serikand Ruto. Matinde kidhi kaluo chopa kila pahali. To piny ka to kech to kayo ji. Koro wariwre dier tayari. Koro ka osiepna wacho ni gin giriwre ne development ne gero jopiny. An ok adagi. Kaya ni manyo yo gero godo piny jopiny oyud ber an mano gima na yie. To lakini riwruok ni koro udhi support Ruto to ok nyisi ni Ruto mana president gi sani mawuoyo kodini. Sani diye kaluo bi nyisa ni projects mage mitimo manyakelo dongruok ne jopiny. Kasto kidhi puru gi Ruto kuro Rift Valley iloso hospital National Referral Hospital ma cost 61 billion project achiel kabae. To the entire Luo Nyanza region kidhiye projects maruto dwa timo gisewacho ok chop kata 5 billion. The entire 4 counties mag Luo Nyanza ng'ato loso thurgi hospital achiel kama kende 61 billion. To tayari gintie gi Moi Teaching and Referral Hospital mabende National Referral Hospital thurgi kanyo. Kuro wawacho to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral dong ke level 6. Komie pesa di kalo kamera ni pesa di investment money kada giwe timo niya wa pesa migero hospital manyeno leretu okete Kisumu ogero Jaramogi Oginga Odinga ponya ni $1 billion auchiel wacho ni coordinate 61 billion auchiel gachiel no gikete Jaramogi mondo mobed the next National Referral Hospital. Kuro wabed gi Kenyatta wabed gi Moi Referral to wabed gi Jaramogi. Iwacho ni maendi kuro ano kaka wach mar thieth ing'e wachne. To gima duong' mana wacho ng'amo mono jo Kenya Kwanza gi jo Tutamas timo development magi wacho gani onge gine apis Ruto en president gi control bunge atandi chairman mar budget gine magi loso budget mag piny gitim gigo sani ng'amo mono gi onge jok mane opposition kan Jasafina wabede opposition wani wawacho weche mainyo jo piny wanyis jo piny ni onego bed ni timo mopogore kagitiyo maber ni ngima olokre ne jopiny onge tabu mane morna sani ki kanyisi ni sani dhie kaluo kaw gari ni wuok kata Lego thurwa from Ng'ea kidhi Wagai bidhi Sagam bidhi Luanda bidhi Maseno bidhi Lela bidhi chop Kisumu Kisiani bichop Kisumu bidhi Ahero idhi Katito idhi Kindu ichop Thuru kata ikal papo Nditi. Nitie gimoro ma is a common feature libro neno rawere mang'eny matindo mobet mane bath center go maonge tich to kipenjogi kichungi penjogi ng'ato nyisi anasomo nyaka mbalariany anasomo timo college timo course college tich monge godo joma nyalo yudo maybe koro tinde chon ne ga ne manamba mar gari tinde nyaka manamba mar boda boda meno koma na boda boda godo
trip achiel ariyo oyud 300 ne moro kata 100 ne moro onyiewo gimo dhi chamo godhiambo. To en ng'ama osomo nyaka nigi degree. Koro kwanyalo bet ni wawacho gik madhi konyo nyithindogi mondo oyud tije. Ji owe bet ni bet e centers gi. Ji yudo tich malong'o. Economy tiyo ne jopiny duto. Madakini gichopa ni malo kanyo ok wadagi ringa. To lakini piny ka joma ne apiko gi bende yudo nafu gintiere gi pesa e mfukegi. Okay. To kochopo thieth. Wan Josephine wawacho ni thieth ma Kenya kawo nego beni nono ne jite. Thieth kikawo te. Cost mar thieth Kenya ka te en 158 billion kende. Ija wacho ni pesa mane serikal Kenya ka ma jo Kenya choko. Daki gol 158 billion bi kete thieth ni mondo ji tute ng'ana hata ka tuo gimi peje mana kitambulisho mare to dhi e hospital ti thiedhe nono. Okay. Ji mang'eny pod ke thieth minyalo thiedhi. Wechini wacho nang'e wachni mokwongo ineno ka gima dongruok kae nitiere ubaguzi moro kata kwede moro e dongruok kae to ochuno mana ni nyaka ubed gi William Ruto mondo eko yud dongruok. Ing'eyo gima nyalo wacho mbija wan kaka joluo kata an anyalo wacho no kagone William Ruto kura iwinja an kucha nagoyo ne baba Isesri Raila Amolo Odinga kuma beteni governor mara milongo ni Johnson Sakaja no kagone kura iwinja koro kinyal dhi ir ng'ato inse ni koro in odi ni asedonje adwa kama emomiyo jogi no wacho niya gidwa kawo time mondo gidhi giwinjre gi parties moko kata Safina lakini koro ji mang'eny oseluor ni ODM osemakre gi William Ruto iwinja jogo wacho niya wan wabobiro wacho ni manifesto mari to gi manifesto mari gi mara be donjre adier wabi mondo obed kanyakla mondo ne kaka wanyalo timogi wanyalo timogi iwinjo mbija koro gigi ji owerego sani wadongi 1 year and a half mondo wadhi e yiero pond wan kaka jojo moyierwa ichando wa e ground maraj to pod wan tie tich ini dwa chako manyo tich in gi tich to gino timre mo ne kuma joluo ni kata Nyanza ji omiwa time mondo ji otim development tadwa nyiso kata dwa nuoyo joluo jothurwa we uru wa focus wangni onge wango tair kendo ini nyisania idwa wango tair Kisumo to ja central to Lamu donjo nyaka egwe to korokle to yawa jothurwa wadwa dhi kure sani wadwa wuoyo in terms of development kende wach moko ma ji wacho wa mang'eny ok odwa winjo kaka joluo sebedo ka fight ne Kenya Raila no mako ji Raila no tero ji ka Raila wacho ni karaj ji ne wacho ni ka ber omija ntie ndalo mane wadhi maandamano yi wacho ni jogo ketho mwandowa lakini jogi kendo nobiro gi lokre koro gin megi ketho mwandogi iwinja koro gini ji around about omiyo jende ma wacho ni ginyalo dok e ng'anyo mane omija anadwa wacho kaka kawuono jaluo madok e ng'anyo manobadhi jaluo madok e ng'anyo ma anasebede maandamano mar Raila Amolo Odinga ichwado ji kaneno kunya wacho gima kia ni arwako tai anabila kan nikech arwako suit nikech an matakwei lakini e ground nantie gira ile ground ji nichwado risasi kaneno kama ngato nyalo wacho ni odhi maandamano kawuono okawo nyathine mondo oter wach ni kiny analando maandamano mar oda ok mari ji kisetero nyithindi gi minu gi dani wan kiny wabobiro wan waol gi weche moko ma inego ji kwani rembo eme ipuko pile Ndiyo jende ma wacho ni nitiere kaka pod gin gi ng'ur more chama kaka moting'o Edwin Sifuna, oting'o Caleb Amisi, oting'o Babu Owino, oting'o Godfrey Osotsi. Jogo ineno nang'o nikech gimbe sani koro giwacho ni gin gi chenro margi mopogore gi maru. Unu timo Linda Ground, gin gitimo Linda Mwananchi. Mabe gichomo kajiado. Emanyisi niya, instrument of power ntie gi Oburu Odinga. He's the party leader. Elementie gi structure mar ODM. Anta dwa nyiso yowuoto wa matindo. Kaka Babu Owino, Caleb Amisi gir kik wabed garaka. Ndalo wabiro. Ntie jamoro mantie mbele kae mara 2027 mamaji yuagoni. Korumo, morocha. Ojende madhi rule Kenya ni. Koro kik wabed gi ng'wech morocha. Ng'wech no nyalo ketho gik moko mang'eny. Wadong mana gi ndalo matin. Ntie jamoro matin mondo wagoli 2027. After 2027 wadhi kanye? 2030? Koro kanye makoro ojende koro dwa kawo telo ma Kenya. Ka ji neno kama lakini sani wabeda muskik wabed gi haraka moro mar leadership cha. Aino ka ji ringo matek. Kata baba ne wacho ni bed mos. Ji obeda mos. Ka gimoro mari to mari. Ki bedo kingpin ibo bedo. To gini be ok yier ng'ato. Ng'ato wacho tani omija nyalo, tinyalo. Ok ni gimi laro, ji atiang'o To biro kende.
obiro kende ken babu ni jogi no biro kube bo biro ken ngat moro bo bira kata an matakwe jogi nyalo biro kuma takawe kwani ere gima tek to dongruok dono ni nyakubed mana gi Ruto mende ko yud dongruok we wanyisi okunya bed ngat machielo we wanyisi ni ngama idwa chung William Ruto men gi instrument of power en men gi development mo to ni ndarani ka woni lose ti lose ko amo ka woni lose ti lose in gi budget minyalo golo kata Wilson ni gi budget kono rais ko donje gun to chenyo bija in lende radio ndarani rach ka agolo order maro president olosi bolose lakini jok moko yonge gimoro minyalo ofa koro William Ruto wan kode e magima wacho ni wado mondo mak Siaya to mak Migori Kisumu ka to Kisumu no losre maber Gladys Wanga be ka no kocho do maber koro Migori ka to gi Siaya walos county wago wando wadhi mbele angoma warito maji goma ndi local gitu wago mana sasa 24/7 ok bitimre sani stand for development. Yes. Willis gima Absalom wacho ni biwinjo maber ni sani sa dongruok nitie to nitire joma nigi power sani. Kendo wacho maber oluongi dongere ni instrument of power. Mane ngama nigu teku sani. Igeno mbija tingo marala nyisaga. Ninyalo mulo digji. Key those stairs. Key those gas. You can chew gum as you scale the stairs. Gimoni monyo nyamo big jino. Okomo ni nyono gas ke do malo. Koro the fact ni Ruto ntie president no. Okomo no siasa bende olele mbele. Gech awacho ni ngamo tamo gitimo bigi onge. Gech ene serikalo kwa dagi president en Ruto en gi bunge mabende majority gin joma ni kore. Koro gik maginya timo gi onge ngama nya tamo gitimo. Koro jok mawacho ni wan to wadwaro alternative serikal mabiro cha nyake usne jopiny binyisi jopiny gima jopiny onego bed gidwaro makiyieri ting'eyo gimiyiero kaka wan Josephine waselerore ni wan serikandwa ok obi chulo gope mabandia school primary secondary gi TVET pesa michulo gope mabandia ka okete school josom nono thieth obed nono e hospital wakaw 158 billion e budget okete thieth wawacho ni VAT ogol oko pej gik moko te ogore piny gi atamalo 11 wabe mana gi 5% sales tax hola mantie bengi serikal wekawo pesa mane bengi no interest rate odog piny obed atamalo 3 kende 3% interest rate pesa mane bengi omijo piny otim go wandegi okomono kusama wauso sera marwani okomono Ruto gi bunge mondo tim gik magimene gidwa timo kaka nyiso jopiny ma monego bed ni timo. Koro sama jo opposition wan ka wan gini wawuoyo okomono joma ne broad based timo gimono bende gitimo wan wakwedo gi akwero wacho ni maendi onego bed ni timo kama gini gi wacho ni onego bed ni chulo pesa hospital wan wacho ni okonego chul pesa hospital onego bed ni en nono dong ji chulo kata kisa nyaka mawuoyo ni okomono ji chulo ji pod chulo tano wacho mani piny manyien mwadwaro onego bed ni piny ma ji ok chul pesa e hospital ngata matuo ma ja Kenya onego bed ni do thieth manono bech gik moko onego bed ni gore piny kata mala 11 pesa donge ofuku ja piny okomono ji chulo sani pesa no 16% donji chule koro gimbe gitia kasto wach bar ganjo igeni ng'anyo en individual choice be okonego bed ni wawacho ni utamo jomoko nok tim ng'anyo nyaka idhi gi family mari ng'ato ko wacho luongo ng'anyo mare oluongo ni ng'anyo mare no tima ng'anyo mano gi joge ma oyie gi wach motimo no jomoko dwa timo ng'anyo be nigi ratiro margi mar dong e udi mondo kik dhi ng'anyo no to sama ng'ato dhi ng'anyo en gima katiba mar Kenya emoyiene katiba koso yeni ng'ato nyatimo ng'anyo we otima ng'anyo mare no gima yenye no mondo wachi wuogne donge gech mane katiba jomoko dwa bende oyadha mbele gik magitimo koro wabed gi piny ma ji owinjore ni kila ng'ato kosemako lainde gima duong' en katiba to wi katiba en ber mar japiny emonego bed ni kila ng'ato luwo wan wamanyo uso sera mondo gerne japiny ngima mare joma nitie broad base bende onego bed ni tiyo mondo ne japiny ni oyudo ber kama nok nyal timre ariyo gi te to kare nda tiro maro marwacho koro joka tich osetamo wuoguru oko sani kirange pe Joseph ipango ODM Uhuru no dhi ochiro Azimio oketo Kalonzo running dhi bedo presidential candidate miyo koma Raila ochungo doje yene odhi baro bath ODM kech Azimio ne gi Raila odhi kawo bathe moro dhigo Ruto bende ji jomo sawacho dhigo gi ka Ruto odhi chung gi Kindiki
To korchiel koni Azimio Kalonzo dhi chungi Natembeya kaka presidential candidate. Ngeni ji podok ne mamba kamusego ni Kalonzo Natembeya. Kisomo penj ting'eyo. Kaka penj ringo. Ni konchiel Kalonzo gi Natembeya. Penj ringo ni Azimio parties modong madongo. En Wiper. To en DPK, DAP Kenya. To en Jubilee. Jubilee donge Uhuru en chairman mar Azimio sodonje room. Wiper donge na constituent party, ose mi party leader. Joma poko bigi moro en jomage, donjo DAP. Idhi bigi running mate. Koro ballot paper dhi bet ji ariyogi. Tala pejare koro joluo thuro. Gik ma wacho nugi. Koro manti. Winya pimoni. Police manyisigi. Ng'ato miu ballot paper ni koro wang'ni jaluo chungi mora mora Kenya ka. Anan ka gisafina to bende wang'ni bende no ka okuyu bende jariyo yo koketo okuyu kanyo. Uhuru gi Ruto pango piny to jiranga ranga. Gisebeti gidwa pango wa kaka ne gisebeti ko pango wa 2013. Ka ochopo 2022 ka to kendo giwuondore ni koro Uhuru ni Azimio koni, Ruto ni Kenya kwanza. Jariyo gi panga jo piny to aneno. Wang'ni nyaka jo piny wawachi ni koro jo nyal pango wa. Walos rum pango marwa. To joluo nachako wacho gini era mogika na wachoga ni matin mogik irreducible minimum marwa onego bed ni en running mate. Koro Matash anakwai kapo party to kawuono wuoyo kawuono Oburu Odinga wuoyo owacho ni gin bende gima wacho ni magin gidwaro ni gin matin magidhi manyo en deputy. Gidhir ka Kindiki kocha ogol Kindiki oko oket ja ODM an dwacha obed ja ODM majaluo obed running mate mar Ruto. Koro en kwano misego en Kalonzo gi Natembeya. Mano ticket mokwongo. Ticket mar ariyo en Ruto gi Kindiki. Kaso mtire mari Wanjigi gi Willis. Wanjigi gotieno. Wanjigi gotieno. Mano ticket mar adek. Mano kasa ni. To Eliud Owalo tiwe kanyo. Koro Eliud Owalo poko wacho bana. Poko wacho ng'amochungo. Poko wacho ng'amochungo. Kara chama mare poko wacho. Koro mija. Koro kwanyalo wacho mare. Okilo ose ni jaluo mondo mi deputy president en sawa. To kone wacho ni en gi Wanjigi en deputy. Koro eno chung kanyo. Koro wadoki maber. Ochungi jaluo koso ochungi Safina. Gimana kone nene. Ochung kanyo. Ochung kanyo. Achungi ja Kenya. Te ja Kenya kadinga mino ngoni jaluo. Koro anawacho gania. Anasekawo kar Safina kaka running mate. Joma ntie ka Ruto gi akwa un bende majoluo. Diruru mondo running mate mar Ruto ni bende obed jaluo. Makwa dhi piem. To wane gimilo wane win ok win loss. Kodonjo koro ka Wanjigi koni wane mesa. Kodonjo korgi kocha bende wane mesa. Akiani jo aluma gi modong Azimio kocha bende kantie. Abo sayo igin bende. Diruru mondo miu running mate. Mondo bed ni marwa matin mogik. Nikech romanyo ka president. Ni kwano mora obed namba 2. Wabed namba 2. Karach. Kaka okuche ndalo mane jidhi 2022 elections. Ne igo kwano maber. Karua ni koni, Gachagua ni koni. Ng'ana modonjo gin maber. Ng'atgi gin go namba 2. Koro an bende akwaya osiepna. Un be koru kono. Kikudhi unu wacho ni wan ok wadwa gimoro amora. Luru gima party dwacho kawuono. Weri gima no obedo misquoted ma last week. Ni wan manyaka miwa matin mogik kaka jo ODM en running mate. To ko wacho ni imiyo jo ODM running mate. Akwau kik wene libamba moko ka running mate no. Keturu wodu luo kata nyar luo moro bed kanyo running mate. Kwano ni winyo na ngam Salom. An kwano mara. Anadwa wacho ni kaka wache ni sijui jaluo running mate Oburu wacho kawuono. Emanyisi ni party no wacho ni gidhi wuoyo gi party mang'eny. Kwani wagoyo kura kiny. Ok en kiny moro no. Sani kwa donje siasa wan gi mwaka ni wadhi alafu next year. Party wano wacho ni gidhi keto mikakati mondo gibed piny mondo ging'i ni wadhi ringo gi jok ma chal nade. Akiani winja maber. Koro Willis gi Safina unu bia gi Safina maruno tungeni ka koth chue tunyiso ji ni mondo donji to jok bi donjo. Afadhali koth odhi gi ji to Safina odhi adhiya. Nikech nyocha ka Safina mar Willis ni no biro Kariobangi boketo na ODM. Tinye kura pasa fura no yod. Benye adiero bija. Ne giro kura 78. Yes, Safina. Niza ni nuda kura 859. 8 mane gol kilgo. 78 mane. Mano chama maonge katana robi kai. Mano chama maonge. Anyisi adiero my word is never with Kariobangi. Goal tactics dongena natari gidhi kura. Candidate marwa jogi no mayo no count kech nomination no mingat moro.
bagi miye ticket margi bodhi oran go Kariobangi kacha onyiswa ni nobido namba digi Safina ni imagine Safina no kotnyalo chue to koth biro to tingo dok to tingo rombe to jok donji afadhali koth odhigiji to koro kwano mowacho ni namba 2 miwanya ka bed jaluo ni be kwano no winjo ko en kwano madongo oyanyisi omija emanyisi niya Oburu Odinga en gima jukumu manomiye kata joluo no wadhi Kisumo to anyisi ni baba the mondi los wachni ilos wach makwacho pen wadhi election tinyiso wani anapango kama wadwa kama kaka kudunga take dilo wacho niya adwa mondi winja ineno Nairobi ka wan joluo labda modak Nairobi magilo jodala josiaya labda kata yini jija kure wan odak Nairobi to be wawacho niya come 2027 wan joluo ka Nairobi wadhi wacho kombe mwadwaro wan gi governor ka wan gi senator ka to wan gi women rep jaluo kunyal dong ni Nairobi oge kom wadhi kao nyaka wabed piny wacho ni wan joluo wakao kom mane kom adek gi women rep governor to gi senator winje nyaka bedie to gwano migono emo kwano migo malo kabe iwacho ni jaluo kao kom mane malo ka ema wacho niya gigo kochopo dong wan gi party leader motingo instrument of power dong en mokoro waore mondo dhio kwaje ngi ka jokanyo dong nyaku ngise ni wanda wadwaro ma ka kusewacho ni mar governor odwaro kata sani omija dong wawuoyo kae dong ji mang'eny giwinjowa dong jogo winjowa giwinjo gimo wacho wan wadwa kama waoro mondo udhi ukelwa report unyiswa ni wan wachomo ka to wadhi ka to 10 point agenda monwago e mbakani be ine gi to moro kata buok moro ni gini nyalo bet ni ok odhi timore aput mancho keti mondo none kono tigo kawuono to report ne obeni gi chiwo dwe mabiro to mae gima nuwinjoru ni 1 2 3 10 gi ema nyaka tim to sani uchalo jomose chako yiego mbaka to pok unono ni otime koso pok otim iwinjo bija gini pod dhi mbele wan gi kijana miluongo ni Oguda wan gi mama wa manobedo nominated senator mama Mombasa gi Kwalecha giran gino kata nyocha ni gintie ground wewe mondo gitiek tijgi tan ma gima dwa wacho e point agenda no gigo nyaka timre to gima dwa wacho ntie pesa moro kanyo ma serikal wacho ni dwa chulo joma nodhi mandamano joma no into joma no tho tadwa wacho niya ngima okinyal nyiewo akiani kiwinj okinyal nyiewo ngima mar ngato to okinyal nyiewo rem mar ngato gino osetimore lakini joma dhi compensate gini okwadwa neno list moko ma watapili dwa kelo ka ni jogino inyore ni jogino timo ngoto onge gimora mora manotimogi koro gima dwa wacho ne ODM gi party leader gi William Ruto kudhi compensate jogi make sure ni jogi gini joma no inyore gini kikwake list moko maonge ni jogi no inyore to jogi no ko inyore nikech ng'e ni pesa no biro to joluo nyaka bed makini ji no inyore ka ji no tho jogo nyaka migi compensation margi point agenda no nyaka jogo nyaka implement mondo ne nigi gidhi mbele yes Willis jopinyiwe iketo kanye mbaka ma koro sani dhi mbele ni jigoma na mbaka kaka wini sani kore sewacho wach mar kombe to jopiny to igeo ni we pinyo maber kabisa kata ka winjo sibna ka wuoyo mago kaka mbaka mag josiasa matene gin giwacho ka gipogre kombe gin giwegi na kunga chako ni Josafina wan gimwe chung ne magima ba pimo nu maber kikichul VAT ichul 5% sales tax mano gir japiny kikichul pes thieth idhi e hospital nono mano gir japiny kikichul school fees nyathi odhi e sikul nono idhi e bengi iboyudo hola gi interest rate man aptama la dekende maugi jopiny lele mana wacho mane gima Josafina wachuni to sipna wacho gimoro ka igen ni ODM anasebete ODM nago mana dala Safina ka dala wa gunda wanen ga ODM kuma no wae nyathi go seno ko bet mangama duong isiemo ne kuma dego dala nasere go dala ODM to ntie attitude moro ma pod timre ka china kocha maneno ma emo mi ODM poko bedo serikali attitude moro mar ni ngama ro odhiadhia uriembo ji kata ka ji pogre paro buk mar Muma wacho no Isaya 8 ni wabedo piny kanyakla mondo wawinjre wach moro ni undi uradhiane Ruto nodhi odhi bedo deputy president bubet nyaka president sani koro gilombre gi Ruto kanyapi ababu magi wacho no noluore gi Ruto bende odhi bedo nyaka minister bubet nyaka ambassador sani nyoche ko gol tich mondo mi Aida Odinga tich kingi gini mane ntie ODM noweyo bodhi sani mana speaker senate ka jo ODM lombre kod senate ka koro joluo nyaka wago machemo wach moro attitude moro ng'ato kan gi paro mopogre to en mane riembe uro odhiadhia gimutimo uketho gunda mar ODM onego bed ni sani wasomo
buk mar Isaya 8 ni wabeduru kanyakla mondo ji owinjre gima wawinjre paro. To wan Josephina be magi chayo wani ni akano ko yudo MC. Wan MC ok wadechi go by the way. Wan wadechi gi president. MC ok big make sure kata matach bo nyisi kaendi en ji mtage no chul ne gi school fees. Salary mara ok nyal chulo school fees go te mag jokorogocho. Joma tu manie korogocho dako nyalo kata ka neno dwaro. Msache ok nyal chulo jogo te. Baji thief nono. Wan wawuoyo wach mar police. National government. E kuma wan Josephina wan wantie focus maro. Gima nyalo loko ngima mar japiny. Ok ngima mar ng'ata achiel. Sani ODM ti jomo mor ni Mbadi en finance minister. To wanda en finance en energy minister. To kata sama wuoyo kodi ni. Ntie kuonde moko e Siaya load shedding timre gionge stima. Sama wuoyo kodi ni. To minister stima no Siaya to ntie kuonde maonge stima. Load shedding dhi mbele sama wuoyo ni ok ginyal neni. To sama wuoyo kodi ni e Homa Bay kuma Mbadi ae. Nitie nyithindo moko dhi e skul. School fees polo thagogi. Ji pod choko pesa gweng mondo dhi e skul. Koro kik bed no miyo mana jotelo pesa, kombe madongo. To wach mar japiny ni ok warangi. Onego bed no rango ni ber mane ma siasa mikelo ni, gitelo miyiero, nyalo kelo ne japiny. To bende an sama bete gini ni, kik ng'ato par ni aremo gimoro. An pacha biro ni kaka piny riembo ni ok ber, jopiny gi inyre. Ntie yo machielo mi aremo godo piny ni. To ken gimoro manyawacho ni en gima an kenda masepare, an kenda mang'e piny ngima. Ntie pinje mang'eny Kenya dunia ka mitime gik mawacho gi. Ja Kenya king'iyo tax ma ja Kenya chulo, percentage mare almost 64% ma pesa ma ja Kenya oyudo dine osuru. Kikwano pay as you earn, kwan VAT, kwan fuel levy, kwan shift shai, kwan NSSF, almost 64%. Manyiso ni ndalo kum dwe mani ndalo 30 ja Kenya tiyo ndalo 26 ne serikal. Tang'o moyudo in return. Denmark tiyo ne pesa atamalo 54, 54% mar pesa moyudo dhi e serikal tax. Tang'o moyudo in return ok ochul school fees. Nyaka university kata man nyaka PhD. To ok ochul thieth. Pesa de dhi chulo thiedhno. To kapo no onge tich, sirikande chule msara. Kendo kao jukumu mar manyo ne tich. Kendo ko onge ot, manyo jukumu mar kete ot. To eno chulo mana 54% mar msache emo chulo serikande no. Gik moyudo ber moloyo. Ja Kenya to chulo 64% mar pesa moyudo e tax. To gimoyudo in return kituo mano wachni. Kionge pesa idhi tho. Kini nyathi moa ot dala makachan kionge school fees mano wachni. Digo tong' e gweng'. Kionge chiemo godhiambo inind kech. Kionge tich mano wachni. Mane gima nawacho ni ka an jopinje manopuonja bomiya hekima bayudo paro mangodo ni. Debed natimo makosa ne oganda Luo kata oganda mar Kenya. Ka koro nikech ne gisepuonja ba bet kaka ntiere nyano kil. Ni aneno ni gik monyalo bedo mopogore. To oge gima timo. Omiyo anachiwora. Ni an adhi yawa it jopiny. Apuonjgi ni serikal nyaka riemb e yo mopogore. To mane yo mana kelo ni Safina. To ng'ama bokro donjo Safina, ana onge tabu by the way. Ng'ama gani mondo ywe gi pi mabiro ni. Oywe mano wachne. Oywe mano wachne. Nikech gima ikoni en niya katieko mbija. Kwayo mana mos. Kidwa medo chulo usuru mamalo, donjo gi nitie. Gone uro kura. Kidwa medo chulo pes thieth, jogi nitie gone uro kura. Kokidwa chulo thieth, biye Safina. Kidwa ni mondo bed maonge tich, Matash gini nitie, Ruto nitie. Gone gi uro kura. Kokidwa chulo, biye Safina. Kidwaro ni mondo biye sikuli chulo school fees, gintie med chulo school fees gone gi kura. Kokidwa chulo school fees, biye Safina. Kidwa chulo pes hospital, gintie gone gi kura. Kokidwa chulo, biye Safina. Matach, ni makura weni pap kaendi. King'iyo nyaka nudonje broad based. Ineno ka ngima osebede maber berie. Ka kore ng'iyo ego turubini jatelo moyier Korogocho iseneno. Ngima jopiny oselokore ber berie. Ka nyisi adwa nyiso osiepna ma Willis gik mawacho thieth sijui ang'o magore ila na wacho to nino nyiso jopiny
to ne gidagi luwo gima Raila ne nyisowa. Those manifesto gin mag Raila te. Tinde ka giyo. Onge gik ma ginyisowa ni ati mama. Raila ne wacho baba care. Raila ne wacho ni ng'ato imiyo 6,000 per month. Iwinja. Gigi Raila ne wacho, jogi notamre winjo. Koro sani ma wach ni gibo winjo, mago gik mano wakia bwana. Mano gik mano wakia. Non nyisi gini nyaka bwana Ombija. Raila non nyiso jogi everything. Jogi gi copy paste baba kaka no wacha. Ma e copy pasting. Gi copy paste baba. Baba no konyiso jogi yango. Kore kasani ka gineno. Wewe uondre. Kakinyisa nia ni bodo donjo 2 years wawacho 2 years kama. Kidonjo mabe ntie dongruok motimre ana wuok Siaya. Okawuok Mabei, okawuok Migori. But kidonjo kacha, nitie gik motimre, kose ok otimre. Nitie. Kidonjo Migori sani, nitie pap moro mano kwamo kacha, William Ruto olose. Mage gik modwa mondo wawuoye. Ng'ako ka orengo. Owego koko, dhi onyiso rais ni joga dwaro stima, joga dwaro ang'o, ketna gigi. En uchako go koko, but idhi rais. Kwani Gladys Wanga ofuo kodhi William Ruto mondo telne maendeleo. To timo maendeleo kata kaji wacho ni otimo ndiri gik motimre wanya kwano omakre gire mondo molo gik moko timre kacha an ja Siaya okaja Mabei lakini nitie gik moko motime e Nyanza ma wacho niya wado mondo mak Migori to amak Siaya mondo wadong counties gi mondo jo yud tich jo yud maendeleo mondo water njiro Nyanza mbele mane magima na fight for dongruok ene medwa dongruok mokoro masani mwadwa dhi igeno Ombija gada ka penjo siepna ni kidhiyo Mabei nitie gimoro moloso dho nam kanyo miluongo ni Paya lakini waterfront no cost around 1.3 billion achiel gi nukta adek ni kuma yie bro goye in gi kwano no iwinjo kadi ne bed ni en Safina 1.3 billion dine wakao wamiyo cooperatives gi women groups mantie Homa Bay as grant mondo diolos weche mag pidho rech ei nam 1.3 billion grants. Manyiso niya, dini kao pesa no, iole Uganda, botimo godo ohala, maginyalo dhi godo mbele, kata kopogre ka sirkal osewuok. To lakini gini gidwaro ni mondo ng'ato wundi no gero ni Paya, kuma yie bro igoye, to yie madhi goni, ang'o moting'e iye kanyo, ok ging'eyo, ok gidechgo. Koro josiasa matene oseng'iyo gi lombo wang' jopiny. Ng'ato nyisi to gero ni gimo Matacho wacho ni gigi onose wach ne jopiny to ema koni niya kata muma wacho ni parne giuru kata ging'eyo koro an kata kendo wacho maber niya ni Raila ne wacho gi doga koni an ndalo ne ka ODM an ema nan campaign manager mar Raila 2017 moda manifestos gi Raila mane campaign mane tigo nani yo e room sama ne loso poko kuomgi iwinjo koro ok onyiso nikech Raila koro onge ni koro waweuru gigo te wawe toko ber mar jopiny mano miyo Raila obedo Raila kwedo gima no kedo nega ne ber mar japiny ni wawitu ruoko koro wawere gigo go wanodhi wamany magwa ka jotelo an kata ka dong kenda Willis Otieno mana singora mbele joluo kata ka dong kenda Willis Otieno ni awuoye wechegi mag Kenya gero ber mar oganda mar jo Kenya duto nyaka joluo weura dong kenda to kabi wacho niya we adhi amanyra gi Ruto omiya tich ni mondo kura ni tich moro maduong' adak maber gi familia mara to jiranda alego ng'iya to thagre en ber mane mayudo ka jiranda alego ng'iya thagre tanda dak maber ok nyal konya sa koro mayo wawang'o Matach ang'o miwe nyiso jopiny ka koro watieko wach mogik miwere godo jopiny midwa ni giwinji kawuono in kaka mheshimiwa ma koro gocho jo ODM duto mawinji ang'o madi wach negi gima nyalo wacho ne jo ODM ni sani wa focus mbele kaka nwa wacho wadhi bedo gi parties mamoko kaka Safina UDA lakini ok morocha mondo wanie ka onyalo loso piny mondo piny odhi mbele adwa nyisi kama Ombija kaka wawuoyo in terms of leadership and dongruok gigi te ok fight ni wadhi faidisha watimo nikech wadwa konyo jopiny mondo los ndara oket stima oket pi and oket health maber mondo ji odag maber to gima Willis be owacho e wachi position ma adwa wache matin mag jowa mantie serikal kaka joluo nikech sani wantie Ramogi adwa nyiso joluo momi kombe ma obetego ni kombego ok gin kombgi gin komomigi mondo giserve ji koro kin ja Nyanza to mi department make sure niya
area kata miwuoke iloke ngima jopiny matin kata kwachopo mbele 2027 i make sure ni nitie gik moko muloso kaka Opiyo Wandayi an gi kes kode tadwa nyise niya en waziri to nadhi ire banyise ni korokocho wodo onge stima to nyaka sani pok owinjo wachna ema gik ma Willis owacho ng'eni gik moko ng'ano nyalo wacho kama ta nyalo wacho kama koro jowagi komi mandate mar konyo jopiny konyo jopiny kombe gi ok magu kombe ni nomiu gi Raila Amolo Odinga mondo konyo jopiny kuma jopiny hinyore ken sitima Wandayi kel sitima ng'ane ni Atandi omi chair mar budget wadhi urane go songa kuro walos nderini wadhi game walos nderini wadhi mabe walos nderini jiwinja maber Mbadi omi budget mar pesa in mitingo pesa ka Willis wacho ni ndo mabei wadwa ka wadonje election ninyiso wania anatingo pesa mabei akelo magi uneno koso kuneno mane magima wacho wadwa ringo in terms of development. Okay. Yes. Willis wach mogik an wach na mogik en mana nyiso jopiny ni lek kara mane Raila ni godo ne en manyo ber mar japiny to gimar manyo ber mar japiny ni en gima onego bedni watewa duto ka jo Kenya warange ni serikal onego bedni en serikal matiyo ne japiny ok dibed maber ni wan gi piny ma ng'ato dhi nindo gotieno no chiemo to jirande onindo kech ng'ato nigi tich to kinyathi marawera matin Moses somo botimo gimoro amora mane onyiso no tim oyudo nyaka shuhuda mare degree ni koro onge tich en obet mane bath center moro otemo jolo matindo tindo monya chamo walosuru piny matiyo ne jopiny to mane gima nakwau joma dwaro ni wawuothe wuodhni anarwako we safina wadonje meli ne en ga dalagi gunda gi ne en ga ka Jaramogi chakre mana Ford Kenya party leader marwa machon nen Paul Muite mane en jalup mar Jaramogi to wuok e Ford Kenya kodhi go dala Safina an be nan ga ODM wuok e ODM kadhi go dala Safina ideology marwa onge pogruok lakini ODM kako dong cha nitie jomoko masani oselokre gima no inform ideology margi mane ber mar japiny mane Jaramogi ochung ne gacha mane Raila ochung ne gani sani ten mane no ODM kagi moko onge kode ng'enygi moko ng'iyo mana margi waluru ber mar japiny arwako we meri ikoni koth biro wadonje ikoni koth biro we piyo tingo Mheshimiwa Absalom Odhiambo Nyango bende msiema koro gocho gi Willis Otieno jalup jatend Safina Party wadoko dwero kamano kuom go kodwa mbaka kawuono wadhi medo go mbaka weche mag siasa nikech weche pod lokore mang'eny nyimbo dwoko nero kamano kuom ketera Ramogi TV ka mae kama wawe chenro mar buch jopiny an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa uninde maber jokama chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo sani upuza ni uluongo na mabuda koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro mar ng'engno ema sokelo nusida wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi dayo ne puonjo nyathi manyako kose